udhi mbele. Koro jakom ng'ama nyalo linganisha godo e Kenya ka Teluo Nyanza joma sabedogo. Ombija onge, to kane ka biro bedo machiegni, to kane ka dhi bedo machiegni. Ka nitie, to samoro pok obedo MP kata MCA, samoro nyalo bedo ino nyalo bedo bwanani, kata nyalo bedo ng'at moro monge parliament, kata nyalo bedo ng'at moro mokni e county assembly, kata nyalo bedo ng'at mane senate. Lakini kuom viongozi wate mawuogo Nyanza mang'eyo, onge ng'anyalo kolwor jakom kwa sababu ng'eny gi gin jomo odich gi divide ji. Ng'eny gi gin jok man gi wivu. Ng'eny gi gin jok class. Ng'eny gi gin jok mok dwar nombijani ang'o miyo ji ohere. Ka ji ohere, ka ji oheri, to eno manyo kaka do timi nade, kaka do ng'adi tiendeni, kata kaka do turi. Jakom ne onge gino. Kana dhir jakom magochone jakom takono jakom ni jakom. Kijana moro romo ko adwa ni mondo akel ni giluonge ni Kasmil. Kaka ne bona ne wacho moko meeting moko ngono nego beni. Ani ngono nego bena tero jo university te. Kamo tingo lawyer, kamo tingo iluongo ni Joshua lawyer ni. Yes. Kokayo. Kokayo gi. Kokayo. Adrian. Kapod manda mano mar jensi kabisa. Wawuok gi Kasmuel gi Kokayo madhi kod gi Eliel moro Mukuru gutieno mageche DCI ubira biriyo kiparo ni Kasmuel dhi mobilize ji mondo dhigo maandamano kinyo ko timo chunguzi to nyine an gi Kasmuel gutieno ka Kasmuel preso chako bedo ni Kasmuel moringo modonjo chieng' mane onego benego i Kasmuel ka wantire Jivanjika maandamano mugik makoro Kasmuel ringe kodonjo ne show ka address ji gutieno Jivanjika wuok tano ka vijeno donjo mang'eny dichiel tachung takono gene ka udugo kijana ni to nyako goye koda kech remo pek malopi to jakom moko ero kijana no selo ka jakom no sakona na many kijana no mondo atima ngo ater ni vijendego okata ni ko jogo nani no isa na many vijendego nyaka Morara. Koro kane akao Kasmuel ma defend Kasmuel ma ko nyaka Central Police Butu Central Police KB theater kanyo ka University of Nairobi tawagi Kokayo takone ni bwana kisalando lweny gi government wedhi ni podi wuotho gi nyiri gutieno to webedo ni podi dhi wer gutieno sani onego bede ni dak e bungu to wawere gi Kasmuel. Koro ka Kasmuel oringo kinyiro jo chako yanye tagocho ne jakom konani inyalo kelo na nyathina koni jakom nyathina dhi keloni beno nega kelni gite to ne wadhi moroko Kasmuel noyudo ka chieng' ne gi meeting haraka nikech campaign mar Addis Ababa nosechako koro ng'eny campaign notimoga online tagik tayudo Ruben Dolo gi mbunge moro ma Mwindi mane former mbunge mane wuok Eldoret to Misha to ogolo jokate to wabedo kode mochuno geta kuno wani time rumo idwaro jakom e meeting sandi mar dini to jakom ochako nyisowa history kaka piny en gi momiyo okwayo ni mondo jensigi kadwa golo Ruto to gigole through maandamano mar nikia ni gigol Ruto mar chwero remo ni gidhi State House ni gigole Kenya duong' moloe to molo jite gi vijende gi okaw kura mondo timao ogol Ruto e yo demokrasi kanye Raila Odinga bede close gi Kasmuel to nen gi aja mar luongo vijende mag jensigo te mondo bed go piny mondo nyis gi history Kenya kama ne Kenya okethore gi kama Kenya ne dhiye gi kama blanda mar Kenya no chako no bede momiyo Kenya ne bugoni. Okay, Alvans gimoro ndachiel ma Gaucho wacho kanyo ma chalo ka gima en wach ma tuta ahinya